kuom Sun King. Erokamano ahinya. Inyalo lieko ni to Customer Experience Center ni yawe kanye Kisumu? Customer Experience Center wayao Kisumu Town, Ojingo Odinga Street. Mega Plaza. Mega Plaza. Yes. Okay. Omakore gi hapa ni machiluongo ni Beyond Fruits. Okay. Koro wana kanyo. Okay, gitoke kocha cha. Gitoke kacha. Kar parking kacha. But parking kanyo. Okay. Kumi donje. Ibo yudo Experience Center, ibro yudo kumajo uso bebete. Yeah, koro enenan all house iluongo ni all under one roof. Erokamano. Gik moko te bota achiel. Moko te. Erokamano ahinya. Sun King sani koro oyaro bargi kendo gikelo ni chenro mopogore mar bero ngima ni nyakwana Mugajwang. Wendo na Elisha Die wacho ni giwinjo jopiny kendo gibiro kod weche mamulo dwaro mar jopiny. Ma gima gin go kendo nyakwana giwinjo kanyo ni gin kod gas mar tedo, gin kod simbe mag ong'we yamo, gin kod taya makoro nyithindo nyalo timo homework, imbe nyalo diche jikon kitedo. To ka dipo nitiere tudruok moro midwa ni bed go gi ng'ato, tinyalo gochone e yor simu mitayore gi obed e yo makare kabisa. Magite giwacho ni en familia maduong' mamedo yarore nikech gitimo nonro kaluwore koda dwaro mar jopiny. Kaka Elisha wuon owachonwa, gas ni gina moko ma wan go e cylinders gi koso en ochalo nade? Koso ng'ato nyaka bi mana Experience Center onege wang'e. Nikech gas ka wang'iyo gima moko ma nie chiro ka mokwado luongo nyege sani. Koro gas en LPG. To LPG en gima chalre. En mani koro mar Sun King wamedo ne safety. Okay. Koro valves mag otiyogo, meter mare. Yeah, koro wa make sure ni meter mangiso kaka gas tiyo. Gas odong' adi na iye kanyo. Okay. Ok ni sama idwalo kuond rumo kaka. Odong' adi. Meter ni kacha tango ni. Okay. Aya. Kopo ni kata pipe wach ni gimoro de timre ni pipe opusore ochot. Yes. Amo wuok. En gi safety measure ma lori. Okay. Keching'e ni dhano luoro ga gas ni to ka do muojna. Ama kopo ni awuok to nyithindo oyawe. Koro macha kata ng'amo kia tiyo kode ok nya yawe kata ni we ni nyathine dhi tugo kode. Safety moket ne ni malo. Okay. Kendo nitie gimoro mwakete wiye kanyo makoro miyo ng'ato ok nya kata mana yaw wiye no. Mane safety number 1 mwa timo. Kodo kor tedo to gola mach kama kawaida kaka gas moko. Okay. Koro moto refill chalo nade ka bede chendu ga ahinya? Koro ber mar gas Sun King ni en ni wabo medi gas kapok gas ni orumo. Okay. Keching'e ni wami cylinder kopong'. Koro kaka itiyo go wambe waneno. Ka pok orumo to wabiro to wami machielo. Koro kini kata migochono wane mwagocho ni to nang'o inot kawuono. Aneno kodong' kila achiel. Donge amedi mondo kikangi moro ng'ato ni kata ka weekend. Koro kamane kaka watimo mondo customer kik bed ni nitiere saa samoro idwa teri ni giwelo koka wich kuot. Odhi off. Samoro ni saa dego ng'eno tieno. Erokamano. Nitiere kumoro mar mede kidam cha. Kosi mede mena ken ma 6 kg cha to imiye mana full koso. Wamiyo ji 13 kg. Okay. Koro kwa semi mano. Koro chudo ni gas ting'e ni michule mitiyogo. Okay. Koro anda migo full. Koro in tijen mana chulo mitiyogo. Koro kiketa paro bogolo ni gas mara par. Kiketo 20 ogolo ni gas bar 20 to chako oling. Tina na nene wiye kanyo. Okay. Makana koro ka dwe rach kodi kawundiri ka paka uchira advance poko donjo. Podi nyalo bolo kada mana siling 500 moro kanyo ti medo cheko. Bola titedo kamano. Yeah. Okay, interesting. Nyakwara mogi abro mi thuolo mar yo atol ka endi ka diponi ngi penjo mora penjo marika wendo mara an go studio ka kendo wago kode mbaka kokalo kuom chenro ma kambi ma Sun King sani kuro biro go. Unyalo paro ni kiwinjo Sun King to wang'eyo mana ni taya mar sola kende. Sani koro gimedo yaro badgi kendo gimi yore mamoko mag konyruok